e thoth gwenge ma pacho ka. Wachak wang'ado waridre dho wadh nam chumbi. Waromo kanyo gi George Aoko ma bende ogoyo tach e chuny boma ma Mombasa. Onyiswa ni to obedo nang'o to jo Mombasa wacho ang'o? Bende ne ging'anyo to kane ging'anyo nobedo nade George Aoko? Oimore. Oimore ahinya Lydia, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa mana kaka iwache no. Wanyonore kaendi kendo wamedo luwo mana wechegi kaka tuche e kaunti ma Mombasa. To chakre gokinyi luoro ne nitiere mana matin, waneno ka ohelni jomoko ne oyepo, jomoko ne ok oyepo kane gibedo gi luoro ni samoro ne tulo nyalo bedo. Lakini kaka ne seche dhi, nwaneno ka kwe odhi onya e chuny boma ma ohelni nodhi maber ma nyaka sani kama wantiere ni chenro duto dhi maber. Arita ne ojiw malich mokalo e chuny boma to gi kar jot mar ker ma Mombasa kaendi yorno ne ok ng'adre seche mag odiochieng' ne giketo rageng' kaeto obila ne okwor kar rombgi. Kata kamano nitiere kuonde moko ma ng'anyo nodwa timore ma ok ahinya, gwenge machalo kaka Bangladesh ne nitiere ng'anyo kaeto nitiere jomoko bende mane otemo biro e chuny boma to nwaneno ka nokegi ma moko kuomgi bende nomaki moter e tesend obila mar Central. Bang' mano endo kane ochopo kar saa aboro kadhi mbele nwaneno ka piny noduogo kwe ma chenro nodok e wang'e. Tesend bas mar Mwembe Tayari gokinyi ne ong'ich ng'ich ka dhano ne nikod luoro matin tin, jowuoth ne onge, lakini kochopo seche mag odhiambo chenro duto ne oduogo dhi e wang'e, ohelni noduogo dhi kare ma Mombasa ne waneno ka chenro duto ni kare kendo weche ne ok richo. Lydia. Erokamano ahinya George, George Aoko koya e kaunti ya Mombasa. Yie ni jo Mombasa onge weche mathoth. Wakwayo ni odhiambo makare watudre kendo kodi kiny. Nyakwara Mgajwang' pod wamenyo piny. Koro wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori.